dawa mondo giyud ber. To nitie joma wacho bende ni kombego ne gin mana kombe mag siasa. Jogo ma jopiny odagi miyo kom. Ero. Ema koro mi kom mar jalup jatend migawo. Ing'eni koro kakitime e sirikal mane wantie mar handshake mar Uhuru Kenyatta gi Raila Odinga nomi tich ne jotich. Wan ne okwan josiasa. Wan ne joma nwahero professional. Nikech isom in ere kama inyalo donje. Iwacho ni David Osiany nigi masters in public policy, wadwa ni mondo odhi non trade policy, odhi ong'i ni trade policy tiyo nade within East Africa, in the region and across the world. Nyiso ni omi tich wuon tich. To kichiwo tich ne ng'ama ok nyal to koro ing'eni kelo ng'ur. To kadwa donje yiero mar ker nikech ng'ato ka ng'ato gi style ne, gi kite, gi mitne. Koro mano margi mano sigo magibiro ywayo giwegi.